ya diere mana timo chemotherapy. Mokwongo kane pok achako, daktari ne onyisa ni seche ma adhi timo chemotherapy, remo nya rumo kuoma, kuom mano nyaka inya meda remo, yier wiya nya chot oko, anya ng'ok, anya diewo, bende gino nya ketho gik denda kaka oboye, adundo kod gik moko go te. To adwa duoko ni Nyasaye erokamano ni side effects to ne tek, kendo ne tek kabisa, lakini Nyasaye notiyo na maber ma onge chieng' moro kata odiochieng' achiel manomeda remo. Onge chieng' moro kata odiochieng' achiel mane yier wiya olwar. To ng'ok to nang'ok kabisa, nadiewo be kabisa. Ndhandhu mar chiemo